maduong' mabende nonyiedhore lela moko kuom ywa kata chid nade ma jopuonj kale mabende ibe ywaga ahinya osara gino momiyo wacho ni kaluwore kod chudo matin ma sani koro ichulo godo jopuonj ji ok ne ka puonj en tich mantiere kod nyadhi kakacho. Adwa ni wachake achid nade mano mar osara. E wacho osara kanyo winjo bed ni time ang'o mar mondo mi japuonj bende owinja ne mit kaka jopuonj machon, nikech chon ni yudo ka ng'ato kata en jopuonj kidhi e dalane tineno ka kata lokruok nitiere, nyithinde nomi nyaka luore kor gwenge ni macha nyathi mwalimu kama to sani onge kaluwore kod chudo matin mar osara mabende ywago. Mane achiel kuom gigo manonyiedhore e lelo odiochieng' manyoro. E osara kanyo migawo mar somo kaachiel kod duol mandiko jopuonje tich TAC owinjo bed ni timo ang'o mondo jopuonj owinje maber? Namba achiel, nitiere basic salary michulo jopuonj. At least basic salary mar japuonj ki compare gi other jobs, other positions mag jomoko, to at least ka ng'ato ichulo, iyudo ka un e same job group gi ng'ato, to ng'ato ichulo basic salary ne en 250,000 to japuonj man e same job group basic salary ne en Sh35,000. King'iyo range mar ng'at gi japuonj tido ka en very very huge. So in simple, there should be harmonization of those basic salary. Miwacho ni ka ng'ato ni e public service to basic salary ne en this amount, then japuonj of the same job group should be having the basic salary kata ka okochopo kanyo to is a bit closer. Number two, wan gi gimoro iluongo ni kata transport allowance, commuter allowance ma jopuonj. Commuter allowance nobedo set in 2015. Mimiyo jopuonj sani like commuter allowance na en 6,000. Nobedo set in 2015, 2016. 10 years later, king'iyo mafuta fuel was there at 2016. Give fuel price now, it is almost 2 times the amount. Menzoni esama wa discuss koro salary ma jopuonj onengo wa align kaluwore gi the needs which is currently there. Ka basic salary ka commuter